chudo ni kapok ni ng'eyo jo IMLU? Ng'ano mano ochung' ni weche mag thieth? Okay, mokwongo kane ginene mokwongo kane adonjo hospital mokwongo mar Sabasaba cha bill nano chulna gi osiepena gi jo kanisa kanisa maleme no otimona gini notimona rambe gi osiepena gi family ne gichung' koda matek mawuok then achaka dok kendo mar ariyo ochako chung'na gi osiepena an gosiepe adek ma anyawacho ni gichung' koda motegno kendo alamo ne gi Nyasaye ni ogwedhgi to gi family gi ne family mara ok ne giweya nyaka sama wuoye ni ok ne giweya pod gichung' koda motegno then kanisa bendo chung' koda motegno koro e yo machiek bill na ichulo gi kanisa gi ginene kanisa gi osiepe kachiel gi family. Okay. Yeah. Te samane masira ma kama yudi kamoro ne untiere kar ng'anyo koso ne un kama nade makoro mach no makieni? Okay, gima ne timre kama nantiere ne bor gi ng'anyo. Dho chieng' no Githurai ji ne ng'anyo, lakini kama nantiere ne bor gi ng'anyo, namanyo shortcut manyalo dok godo nikech nawuok tich koro namanyo shortcut kaka nyalo dhi e ot. Koro kuom hawi marach kanya mane bundo maka. But ng'ama nogoya gi bunde ne ni uniform, norwako uniform. Koro an kano chiko bunde tan nakia ni an mupima gi bunde ni, nakia ni an mupima. Koro anapo ing'eni gima poko timre ni anapo manaka osego ogo iya. But nane ko tingo bunde kama tok nangi no pima nikech one an naonge maandamano. Kuma ne ji ng'anye ne ni malo ewi roundabout. Kinge Githurai maber ni roundabout Thika Road. Tano goya bunde piny kamoro ni Kware area around the dam moro nitiere piny kanyo ki chopo kamoro ni car wash. Koro you can see that distance en kama bor sana. Okay. Yeah. To koro kuom ranyisi kapok no chieli gi lisasi nitiyo to tok mano ero isebedo kitiyo koso koro family mari to survive nang? Okay,